Apisas mag thieth e kaunti ma Homa Bay bende koro jiwo jonyuol mondo ter nyithindgi ne chanjo mar typhoid kod kansa mar dho nyodo kata cervical cancer ne nyithindo manyiri. Jalup Director mar Nursing Scholastica Ogolo wacho ni chanjo mar typhoid sani yudore e ute thieth mantiere kaunti no ma Homa Bay, ka oluwo ni en tuo ma bende oselal kod ngima oganda mathoth ni mar jotuo yudo thieth ka tuo no osenorogi. Oluwo ne nyithindo duto mantiere bwo higa achiel owinjore yud chanjo no mondo mi okony e geng'o tho makamago. Wasekelo typhoid vaccine no, koro obiro bedo achiel kuom chanjo manitiere pile pile osiptende wa duto ma wan godo ma kendo in godo machiegni kodi. Koro typhoid vaccine ni ober kendo wadwa wacho ni ogeng'o tuoche mag typhoid. Typhoid en achiel kuom tuoche maneko kendo neko mos. Ibiro mana fwenye ka koro deko kata ka oseketho nyimbich kata ka osehinyo dendi kabisa moketho organs mek dendi. To koro e kinde ni ka wan gi chanjo kata wan gi gima nyalo geng'onwa, koro wakwayo ji duto manie e kaunti ni mondo wach mondo wabi mondo nyithindwa duto obi ochanji e kinde ni. E kinde ni nyithindo magik dweche 9 ema koro ibiro chuo chanjo ni e osiptende wa duto. Sechego bende owacho ni nyithindo manyiri mantiere kind higni 10 nyaka 14 bende owinjore yudo chanjo mar kansa mar dho nyodo. Wan nyaka gi chanjo ma bende ber kabisa mageng'o tuo mar kansa mar ofuku mar nyodo mar joma mine. Chanjo ni iluongo ni HPV. HPV vaccine bende wamiyo nyithindo manyiri kochakore jo higa 10 nyaka 14, kendo ka giseyude to koro gin gi rageng' mar tuo mar kansa mar dho ofuku ni. To wayudo ni chanjo ni wan godo e osiptende wa, to jopiny kata nyithindwa manyiri ok bi mondo oyud chanjo ni. Percentage pod ni piny, to king'iyo tuo mar kansa moso tuo mar kansa mar dho ofuku no ni malo moingo. Koro wan warito nyaka tuo bi yudwa koko wachako thiedho, ma bende wathiedho e kinde modeko.